Senator ma West Pokot Julius Murgoro nyiso oganda Luo mondo kik wuondgi gi kweth maketo sirikal tesre mondo giwuog e sirikal ka okone oganda Luo osebedo ka yudo keyo moromo kendo ginyal dok oko e kweth makwedo sirikal. Murgoro mane oloso e kinde nyasi mar choko omenda mar gero kanisa mar Anglican e boma ma Homa Bay okone sirikal osekelo ber mathoth ka Luo kendo yiero mabiro oganda Luo ok nyal dong' e koyo. Senator ma Homa Bay Moses Kajwang' ma bende ne ochopo e nyasi no okone oganda Luo mondo bed motegno e tok duond bura mar ODM ka gisiro jatend piny William Ruto. Naomba tu ya kwamba this time around kama kuna watu watashika mawe wacha wawe wengine, sio Wajaluo. Najua inafika wakati unapeana mambo mengine. Nyinyi hamkuzaliwa kushika mawe milele. Hapana. Kama kuna watu wa kushika mawe iwe wengine. Sisi sasa Wajaluo na sisi tuwe katika serikali na tuhakikishe tunapata kitu kinaitwa maendeleo. Okwatamo ng'ato bedo gi freedom of choice and freedom of conscience. But ne waparo ni ka wabet kanyakla to wanyalo bedo oganda motegno. Kendo ka koro nitie gik ibaro mipogo malo kocha to koro riwruok marwa ema bedo teko marwa. Emomiyo ajiwo ni wabed e gimoro achiel. Mana kaka ubedo motegno e kanisa mar Anglican ni to gi oko e injili machielo mar siasa to wabed e od bura mar ODM.